Machiegni nyaka romogi e chenro mar Mine Wacho kawuono, pod wamenyo tich matek ma mine tiyo ka koro waduogo e boma ma Nairobi. Jay Lieta notwak kod Caroline Anyango ma uso rech e chiro ma Kenyatta. Sigande mar ohala kod jip bironwa e yo machalo kama. Erokamano Anyango kuom loso kodwa e chenro mar Mine Wacho. Wadwaro mondo igonwa sigandi kaka nidonjo ohala ni mano mar uso rech. Ere kaka nichako? Nyinga Caroline Anyango, an a Nyakarachuonyo, Kendu Bay. Koro ohala ni asebedo ka atimo, asetime for the last 26 years now. Nachako kapod atin, nawachako gi mamwa kapod atin kabisa. Eh, to en mano puonjaga ka a school, abiro ariembo ne lwang'ni, aywecho, alafu kochopo saa madhi break time, ng'eni chon kata komi siling 5 ng'eny malich, to omiya siling 5, koro nahero sana. To akonye bocho, akonye baro yien, nikech nasepuonjora baro yien, nikech adongo dala most of the time. Eh. By the way, pok owaindika e ngimana. Koro ohala ni ema nachako achaka mako, nikech koro naseng'iyo gi customers, awacho ni ok adwa mondo customers go odhi, to achako achaka timo matin tin matin tin. Ma ema koro adonge kama kaka en ni. Chon ne waonge gi hotel by the way, to sani an gi hotel ma ji nyalo chieme. Ne ok waus ga ka, ne wauso kamoro iluongo ni Masandukuni, but flyover kocha e barabara be ne waonge ga shed kama, ne wanana gi mavul. Eh, ne waonge kata shelter. But koro kaka omedo, nomedo puonja, eka an be wiya oyawre. To koro at least agone Nyasaye erokamano nikech mamwa nokonya kabisa kabisa kabisa. Nowe tich e lweta. Nouso dho mavul. Kaka nodhi dala no eka pod nawacho ni nonadho kocha obutu flyover kocha. Kwanza kapod ng'eni pod natin, nan gimoro like naga school gimoro like 14 years. Koro naga school tabiro takonye, ang'iyo kaka otimo, ang'iyo kaka otimo. Osiepega nyiera to kaneno ka jo osiepega nyiera to apondo, samoro apondo kaneno gi to acha wiya kuot kata kaneno achako aduogo. Eh, kamano eka nachako. Koro awacho ni kazi ni kazi. Eka nachako timo ohala ni eri nyaka sani. Eh, Migingo Island. Koro achako ni Migingo Island. To sama koro itimo ohala ni, aneno ka intie gi rech mang'eny. Reji igolo kanye? Magi wagolo, nitie suppliers wa mani Miuru e dho nam, alafu gi Busia, Port Victoria. Nikech wan uso rech moa dala kabisa. Donge ineno ka ji chamogi? Moa dala kabisa, moa Busia, Port Victoria. Alafu gi Mihuru be wan gi suppliers ariyo. Eh, gikelo go sera. Joge man gi rech maber ma original. Ng'eny ne Kisumu tinde ng'eny rech onge. Koro Busia kuro rech nitie variety nikech a Uganda. To regi mit kabisa kabisa. Kata Mihuru giuso rech, ok gius mar cage, giuso mag nam kabisa. Koro emomiyo na prefer abed gi clients moa mabor. Gise supply higni go te. Wan mamwa ka nyachon mamwa uso rech, nodhi ga Gikomba. Koro an ing'eni amedo jiwe, omedo, amedo loso, yani upgrade. Amedo mondo ayud gik rech moa direct moa nam ma ji ohero. 26 years koro an gi experience. E tijni kabisa for a long time an gi experience ang'eyo. Nikech mar cage gin rotenge. To kichamo kata kichamo ok iwinj ka taste mar rech. To mag nam gi kichamo kata kichwako manumu, kaka wachwako ga manumu ka ji chamo ma fresh boil. Ing'e mana ni ichamo rech moa nam kabisa kabisa. Koro wang'eyo, ang'eyo differentiate. Omiyo suppliers ga be ong'eyo, ang'eyo rech ma nam to ang'eyo rech mar cage. Kidwa maintain clients kiyudo supplier mamiyi rech koa nam, ichudo. Kaka sani ing'e ni auso to achudo. Commission modong' ema wachamo. Nyaka i make sure ni ichulo rech. Kok ichulo janam, ibo miyo chunye bro tho. Koro ok obi koni rech. To kibedo ng'ama chulo gig ji, an achulo ga rech, every day achulo ga rech. Ka auso to achulo, adong' gi matin commission na ma wapogo gi joga gi. E kaka obo bedo, en be obo bedo nyaka omany amanya rech kata bed ni ang'o matimre, nyaka omany nikech ong'e ni ibro chule the next day. Ng'e ni kata tich kitimo tich, kata in itiyo tich, kochuli msara chunyi tho gi tich. Koro ber kichulo janam, ichule to en be omiyi, uchule to en be omiyi kamano. To ok obi koso miyi rech kok ichule. Gi sani ing'e ni osechopo gimoro dhi saa 10 to aneno ka customers gi pod ng'eny, rech be pod intie go. Akia ni iuso rech maromo nade odiochieng' kodiochieng'? Mang'eny ahinya, gimoro 150 kata 200 pieces. To rumo, wauso to rumo, nikech wauso chiemo nyaka gotieno. Mago mana joma biro chiemo. Joma biro chiemo, jomoko be take away. Jomoko gonwa simu, wa deliver negi e udi. Jomoko nyal biro koni. Kaka sani akowo rech nyaka Kangemi Mountain View. Pare, to all the way, nikech ng'ato trust ni imiyo rech maber. Puonj maseneno kuom ohala nyaka ibed ng'ama trusted, tibedo ng'at ma kata customer kooro ni ka rech onge ma fresh, tinyiso customer ni kawuono ok ayudo gima ber, ibedo ja adiera. Mano e puonj madang' ami ji. Alafu ok ibed ng'at mohero tamaa, cham matin miyudo no. Kik icham mang'eny nikech rech mokowo gi, kibedo ni ikawo pes supplier ni tichamo, ok onyal koni rech. Tibedo ng'at ma ja adiera. Mano e puonj maseneno. Kibedo jaadiera, tibo sudo ma afadhali icham matin tichame aming'a molo chamo mang'eny dichiel to kiny okinyi ionge go. Mano bomiyo koro ok iyud stock maber. Erokamano ahinya. To ohala e higni go iwacho ni isetiyo kuom maloyo higni 20. Higni gi duto kitimo ohand rech, lokruok mane ma bende iseneno mosebedo e hige gi duto te? Ok dang' a complain, osekonya at least ayudo ka nyithinda dang' chiem to yudo ka dang' ichul kata ot ber to konya nikech ineno kata mine man godo gi gipuonjo nyithindgi gi mana gi tijani to apuonjogi be asepuonjo mine 4 mane oa ira kama oyawo tijegi maber na nikech puonjo mine wa joluowa ma gin be koro giseyawo tijegi. Achiel nyako moro iluongo ni Beryl nowatiyo kode ka to oyawo mare koro branch mare en Ngong Road. Mano to berna ok anyal winjo njigo kode. Mano ema Nyasaye dwaro. Kata mine mantie kae gi ng'eny gi pok moko ne kia kata chwero rech. Asepuonjogi chwero rech gibiro ka Nyasaye okonyogi ka ng'ato oyie yawo mare an be ayiene mondo odhi oyaw mondo okony jomoko. Ti matek wan joluo. Maling'ling' bende nyisowa ni jakenya ma jakenya jogo ma nitie jomoko maluongo gi ni huka hu ema bende nyiewo rech kae kata biro chiemo kari ka gin jomage to ere kaka niywayogi nyaka e stondi? Kiuso gima ber anywhere to kiuso gima bor kamoro amora to bro usre. Koro kiuso ne ng'ato rech ma ng'ato kodhi e od ng'ato maybe customer ogoni sim kelna rech e ot to penjo ni rech ni inyiewo kanye to omiyogi gimiyogi namba na kamano e kaka ochako bedo famous matin tin chuok ahinya. Ok adwa wacho ok adwa wacho lakini uso gima ber usre kende inyalo po ka ogoni sim kata ng'at mane ok expect. Kaka chieng' sa on Sunday ng'ato nobiro ka mong'isa ni oore gi Anyang' Nyong'o. An be akia ni Anyang' Nyong'o ng'eya, hata nilikuwa shocked, gavana ma Kisumu. To namor nikech nok expect ni onyalo ng'eyo ng'ama chalo koda kama.